mari chali chopo kata en 8 wacho ni kata yode maximum ko sentie kode yo machal nade lek mane ma intiere godo koro kesomo. Okay, pathway ma kalo en STEM. Nikech adwaro bedo aeronautical engineer. Mane no? Engineer mar ndege. Iluonge nade? Aeronautical engineer. Nyapora mo gijongi. Monda team engineering matin. Abedo employed matin monda ang'eyo kaka gino timre. Kasta chako my own airline, Keta Airways. Do mano korele koro mano keta family name koro kanyo kawate koro ngi ndege ukendu bas. Kasta dhi abedo president matin. President mar Kenya. Lek mabera nyaka magitiere kar kae. En lek mapono no wuok kanye ahinya mar donjo engineering kae. Lwasi mano ma osebedo kata kurango onyabede skul gigo mosebedo kutime skul nitie science congress moko mantie kaka sani kore donje senior secondary school. Nojo neno giga secondary school machon ka nitie science congress mathoth. Primary schools bende bedo kata ka gintiere kodgi achiel kachiel. Sani kama intiere ka lek mar donjo timo engineering ni ilose ka intiere junior school kai koso en gimoro modonjo koro ka kuri tieko. Alose ka ane junior school. Ing'eyo ahero mathematics gi science. Kanyo atimo maber kabisa. Mano the main thing that made me to choose that pathway. Nikech mathematics yudo ka ng'ato o construct ndege, the structure using different shapes and many things. That is what made me to be interested in engineering and science. Ahero science kabisa gi mathematics. Kusoma manokoni nogoni mbaka min Favour tell yet wa kai mamondo mi ikonwa besa maro ngato wacho ni ana dhitimo engineering nikech mama ana dhitimo daktari nikech mama kata baba nani mondo mi abed mar kar kae